IBC no mona kuom tiyo gi kizungu mondo akel bathe no. Koro kise penjori ni ere ng'ama gini konyo tidhi duoko penjoni. Ng'e maber ni ombulu mwachomo ni odhi bedo influenced ahinya gi rawere matindo miluongo ni Gen Z manyo okelo koko chien ka. Koro ikwongo ing'iyo ni ng'ama dhi benefit. Victor, chakre 2022 nyaka sani iparo ni joma tindo adi ma hikgi oseromo e higa mar kawo ombulu ma 18 years and above 2022 nyaka sani. Eka kiweyo mano to nitiere sama ni kawo ombulu ma 2022 ni kawo kura, nitiere bende jok matindo mang'eny mane oko kawo ombulu. To katiba gi chik mar IBC wacho ni IBC kiweyo mandate mar tayo ombulu to gin gi mandate mar registration mar ombulu pachoka. Mabire okenge ariyo. Okang' mokwongo iluongo ni continuous voter registration. Tiende ni kako ombulu ogocha to nego bed ni juma mokalo no, juma maluwe registration mbele kinde ka kinde. To mae emomiyo IBC negi offices magi e constituency level magin gi jok miluongo ni constituency managers monego bed ni facilitate registration mar ombulu kinde ka kinde ma nyathi manochopo higni 18 koseyudo ID to koriti en owuok to dhi otimo nade okawo muche to bedo godo. Koro e duoko penjo ni no nitiere yore ariyo. Ng'at mora mora mariek to ahinya piny owacho mariek ok awach ni gitimo tibiro tiko gi wi nyaka tem matek yore ariyo. Yo mokwongo en ni mondo mi gilo ombulu mwachomo ni ka William Ruto nyaka loye to nyaka ogeng' Gen Z ma kik dhi chop e booth kamigoye ombulu. Gi kizungu wacho ni must keep off Gen Zs from the ballot. Iwinja? Mar ariyo en ni ka ok okipgi to nyaka make sure ni gigone ombulu. Koro ing'iyo ni scenario mane manyalo tugo kae. Achiel da bed ne maber konyalo kipgi off. One way of mar kipgi off mar neno ni rawere gi ok go ombulu en ni ok inyal go ombulu kionge go ombulu no owuon. Iwinja Victor? Koro bedo ni gini de koka mae to ndalo ema dhi nitiere ng'ama dhi benefit gi gini. Mar ariyo matenore gi mano Victor en ni kopogore gi continuous voter registration to wabedo gi mass voter registration. Koro kidwa tugo ni titime kama. I make sure ni jok monego beni yudo ombulu e continuous voter registration ni ok oyudo ombulu. Mokwongo tamgi e ID. Ing'eyo ni sani dhi higa achiel ka ID manyien ok chiw pachoka nikech nitiere kes mokwamie doho. Ng'ama nie tok kes no ok ing'eyo. Ni mana kaka iwacho no puko idho yien to nitiere ng'ama oidhe. Ok ing'eyo. Ting'e ni tugo no tugore to ndalo ema dhi. Koro ng'ama tugo ni biro make sure ni kasa oromo ma commissioners gi bibetie tibiro winjo bende ni onge resources mwandu e budget kech kata sani onge budget mar IBC moket ne continuous voter registration. Koro make sure ni budget onge ma IBC ni usiko pesa magin go yena pesa michulo loya kinde mana michulo kinde. To sama ma timore titugo ka secretariat kacha. Ingeni IBC ni commissioners gi secretariat. Koro secretariat tiende ni CEO gi jok mamoko gi mamagi bende jok matiyo thoth tich mani winjo Rigathi Gachagua yuago ka. I make sure ni lweti ni e agulu ni magi mitede iye ka ing'eyo. Kisetimo kamano Victor ti make sure ni ka kinde ochopo mar mass voter registration to omenda onge. Omenda mochiw ibiro winjo ni BVR kits ariyo kia mantiere ang'o e ward mangima. Koro kiweyo ma Gen Z gi odhi okawo ombulu mathoth kar rombgi to inie tabu. Tiweyo gikawo ombulu no mana kiseng'e no ombulu no gidhi goni. Koro kuom sani nitiere jok ma tindgi rach gi Gen Z ni. Koro tugo minyalo tugo ka en make sure ni nyithindo gi ok okawo ombulu mathoth. Koro make sure ni idilei formation mar IBC ni nekech dine piny owacho ok ni ema benefit piny owacho masani kuom IBC ni to gigi dinyocha no setimgi. Koro mae en tugo
keching'eyo ni okadwa luongo nying ng'ato kae to josiasa gin joma riek. Koro kiseneno ni Jane ok dhi go ombulu tigeng'one ti make sure ni chieng' ombulu ilal gi ID ne chieng' no gotieno koro nomany nomany ID to ok omany kubiro yude to dhi yudo ka kare kuche ok en go bei kama ogoche gini chao tera Luala primary ka chopo Luala to sa oserumo kendo kochopo Luala kuche to wacho ni sa kore en 11 to nyinge ni be mondango nwang' Luala ka en ok yot koro magi gin tugo mag siasa. Nyarola wan kama ogajore nikech kata mana sani wantiere kod gima waluongo ni protected constituencies ma thuolo margi mar bet apani osemana rumo ma bende wageno ni kapo ni IBC kapo ni jogi chamo mama onge kes moro amora nitie kes moro machielo biro biro ing'eni VOJ kapok agoyo wiye kama senior gi governor we ting'eni speaker ma National Assembly Wetangula nyaka communicate mowacho no instruct Parliamentary Service Commission Secretary man Clark Masene yes ni mondo facilitate selection panel nikech mane kaka